215 mag piny Kenya gikone oduogo pacho kaendi bang' bede piny Haiti kuom dweche 18 e chenro mar kelo kwe. E kinde rwakgi ayanga pacho kaendi e paw ndege ma JKIA, ogai mar Obila Douglas Kanja kod jagoro migawono Ramogi opwoyo obilago kuom nyiso luor makende kendo luoro chike kinde tijgi mane gintiere Haiti. Cynthia Onyango nigi ler mar wachno. Bang' dweche 18 e piny Haiti, Obila mag piny Kenya olamo lambgi mogik kapok gidonjo e ndege mar piny Kenya kendo chako wuoth mar duogo pachoka. Achiel bang' moro, gidonjo mos kod msikgi kod gigi mag lweny kendo bang'e ndekgi ochako wuoth mar seche 16 kowuok e piny Haiti nyaka e piny Kenya bang' tieko chenro mar kelo kwe e pinyno. Kar sa achiel mar otieno e lap ndeke ma JKIA, jolwenygi duto ochopo kod jotendgi kama norwakgi kod mor kod ilo. National Anthem. Achiel bang' moro, ka otelnegi kod alam gi mor kod ilo mar duogo pacho ka gingima. Ogai mar Obila Douglas Kanja onyiso mor mare kolero ni kuom dwechego te Obilago osechiwo luor makende ne piny Kenya kendo pok giyudo lipot moro amora mar wich teko. I remember around 1.5 years ago, we assembled here one late evening when we are sending this team to Haiti. And we agreed that this is the best from the National Police Service, and we expected the best from them in Haiti. We also agreed that we would not entertain any indiscipline cases. And true to our agreement, I have not received not even a single complaint from Haiti. Jagoro mar arietha Dr. Omenda opwoyogi kendo oro kuyone makende ne Obila de kuomgi manowito ngimagi e pinyno e kinde kedo kod jomahundu. Very far away from home, yet you remain steadfast in your duty, and through your service, you represented your country with honor and distinction. And to the families who lost their loved ones, please know that the government of Kenya and this administration will continue to stand with you. Ogai machon mar Obila Joseph Boynet kod jachiw paro e weche arita pacho ka Monica Juma e kindeno olero ni piny Kenya nochiwo sir mare ne piny Haiti e kinde manokalo e midhiero mar arita kendo lero ni gimor kod tich ma Obila mag piny Kenya otiyo e pinyno. We turned up to support the people of Haiti when many dared not to. And it is because of the bravery of you officers who are assembled here that our country has earned lots of accolades across the world. So it is a great evening for me to receive you today, to be part of the party that is receiving you today. Gikwayo Obilago mondo tima kare kod omenda go duto magiyudo e kinde chenro mar kelo kwe ka gisingo ni pod piny Kenya dhi chung kodgi. Please don't misuse your hard-earned cash. Do something with it that can be able to elevate your lives and that one of your family. Our commitment to the global cooperation and stability remains strong, and by stepping forward to lead this mission, Kenya reaffirmed its role as a trusted and responsible partner in international peace and security. Ma en tielo mar ariyo mar Obila moseduogo pachoka ka gie sani piny Haiti dhi mirit kod riwruok makende mar Obila mong'ere kaka Gang Suppression Force moting'o obila maromo 5,500 kuom dweche 12 mabiro. Cynthia Onyango, Ramogi TV.